E weche mag ohala, jotije kambi rego niang' ma Sukari Industry maniriate kar chung bura mandhiwa ochungo ng'anyo margi ma osekawo juma achiel mangima mar chiwo thuolo mondo tend kambi no los moko kuom ng'ur mane gichwalo negi. Ng'anyo mag jotije ne ochungi kaluwore gi rombe ma osebedo kadhi nyime kind tend kambi no. Pisas mag lebo mawuok e kaunti ma Bay, tend arita kwe mandhiwa kod jotend jotije go ka chenro mag tije osebedo ng'ikruok juma achiel sani bang' ka jotije ne odhi e ng'anyo ka gisundo meto mar osara ng'were wi akweda magiyudo e kambino e kind midhiero mamoko. Ngur ma bende tend kambino oyango ni gidhi loso e thuolo mar ndalo 14 mabiro tok jotijego dok e tich. We held a joint meeting to try and resolve the issues. I'm happy to report that it's been a very, very constructive meeting. Long and difficult, but constructive. We've come out with a return to work formula. It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive. But the good news is it's all ended well. The issues are now being addressed, and we hope that we are entering a new era of good industrial relations practice. Ndala 14 go nitiere gige moko midhi losi on time. To nitiere moko ma pod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndala 14 misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulwa e municipality. Ma kama no ok nyal timore bang' ndala 14 to wadhi chako kawo kendo ndala 14 mar miyogi warning. Ka ok girespond kendo bang' ndala 14 to wadoka joka nyanam kama ne wantiere cha. Mane nienge podok wadhi mana loro kambi nikech koro gitamore winjowa. To ka giwinjowa wane uru kaka watiyo mi akwayo jatich moro amora mar Sukari donji e tich wan gi ndala 14 wamigi uru. Jambetre mar piny Ingereza Neil Wigan noyango mariwore kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e chenro maber weche pur kod ohala.